gima wapenjo. All right. Iwinjo. Gima osiepena ogede ni Ruto nowacho ni gin gi plan. Plan gi no ema gi implement ne. Mar ariyo, sama inoko mar sirikal, ing'e ni sirikal nigi pesa nikech ineno ka gitiyogo. To kichopo miyudo ni pesa madonjo tin, tiloko plandino nikech ng'ama riek to loko pache to ng'ama ofuwo to twere maricha. Koro oloko pache koni gini kaka nene ni gima dawang' konywa ka en kawo ji miyo mbolea gi kodhi mondo gipur mondo wabed gi cham mang'eny kadhi. Ka wakete subsidy ni to pesa chwer mathin kaka ne ok waneno chon ni madhi bedo marach. To wach moro ni jasiasa wacho gimoro korikoni sa ochopo dak itimo dak otimore. Jo Azimio gi nochiko wani un go uraga kura wenwa gini wasekawo. Gini wan gi deep state wasekawo. Sama ne wachako penjo gi takarang'o motimore to giduoko wa street ni gino kwalwa gini ya uru sava. Gidwa lalo pachwa e penjo mane wapenjo cha. Omiyo gima jasiasa wacho nitiere gik miluongo ni covenants mano nyaka timre. Nitie gik miluongo ni suggestions. Nitie gik miluongo ni proposals. So sama jasiasa campaign nyaka distinguish gigi nito kuom gik mowacho gi ere singo kama nyaka timre. Kuom gik mowacho gi ere paro. Ere kuom gik mowacho gi ere mana ng'ado rieko. Ndi sama jasiasa biro ng'ado ni rieko ni an ka chimora kawo loch tadwa ni ma obi otimre kama kama. Mano samoro mada ng'ado rieko. Kubiro kuchito ne rieko mano ng'ado ni biro duoko mogo piny ni. Ok nyal timore nikech pesa machwer madiduoke go piny thin kata onge kech chamo jite. To be osayudo ni kitimo mano to tok tieko timo mano to economy dhi collapse. Okay. Omiyo ng'ama riek loko pache kaluwore gi kako yudo kaka gik moko chalo. To kidhi adhiya ni nase wacho. Okay. Ni se wacho jogi kuket ni gik mane gisewacho mondo gitim. Mokungi chak kungi twegi gokinyi kapoko twegi. Mana mapidho kwa dhi ywe mondo waduoke.